Yesu Kristo ma Ruoth erokamano kod okinyi machielo mar Jumapil mar ariyo ma Kristo ma Ruodh warruok ochako timo kendo. O, Nyasaye nochako timo ng'wono, Ruoth ochako kelo ya ka mondo achak alerie kuom weche moko matin ma Kristo ma Ruodhwa oketo e chunya. Nyasaye oja adiera kendo Nyasachwa jo adiera pile, Ruoth osetimo ng'wono. Akwayo kod muolo mondo ikaw kom ibed piny mondo wawinjre kuom wach madhi loso e okinyi. Toke to wabiro lamo kodi Nyasaye maduong' madhi yalo kod okinyi sani. To duong' gi loch gi teko biro dong' ne Nyasaye mar warruok. An gi wach achiel madwa nasom okinyi ni, alafu awach weche moko matin ma Ruoth oseketo e chunya kod okinyi mondo wagoye kodi mbaka bang'e duong' gi loch gi teko biro dokne mosiko. Adwa somo wach achiel mondik e Muma e buk mar Rapar mar Chik. Rapar mar Chik en 12 matindo tindo achiel nyaka adek, achiel, ariyo kod adek kende. Bang'e wabiro goyo mbaka kodi to duong' biro dok ne Ruoth. Yiena mondo asom wach mondiki. Ondiki e Muma niya, Koro magi e chike kod buche ma onego urit maber e piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasach kwereu miyou mondo obed maru kuom ndalo duto ma udak e piny. Nyaka uketh chuth kuonde ma ogendini ma ubiro riembogo lamoe nyisechegi, kata ka gin ewi gode maboyo kata ewi gode matindo, kata mana ka gin e tiend yath moro amora motimo otiap. Mukuru kendnigi mag liswa, kendo sirni maggi ma gilamoe, kendo sirnigi milamo mag kite, kendo wang'uru sirni maggi milamo mag yien, mi uketh kido mag nyisechegi. Kamano unu, kamano unuruch nying nyisechegi oko kuondego. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Ruodh Israel, Jehova mantie, Yesu asemiyi duong'. Ilong'o pile kendo kata okinyi sani Yesu ilong'o. Erokamano Ruoth nikech ng'wono nyadichiel mitimona omi ora e Lolwe TV ka kendo kaka pile sama chal kama. Yesu, erokamano Ruoth nikech in kendi ema iromo. Asebolora e tiendi kaka gir tichni mondo iti koda nikech oganda misemiyo thuolo mondo owinja. Yie Wuoro Maler mondo ng'ato ka ng'ato Jehova miyo thuolo Yesu moloso yie mondo orad kodi okinyi sani mondo nyingi maduong' man gi nyalo yud duong'. Erokamano Ruoth nikech isewinja kendo iseikori mondo itim ka nyingi yud duong' mana kuom yie nyingi maler e nying Yesu Ruoth. Amen. O, asomo wach achiel mondiki e Muma e buk mar Rapar mar Chik. To kanyo ema adwa nalosie kodi, bang'e wabiro lamo Nyasaye. O, Rapar mar Chik, magi weche manotimore e kinde mane jo-Israel ochopo e piny kata kapok gichopo e piny mar singruok mar Kanaan. To Nyasaye mar singruok miyogi singruok kaka piny ma gidhi bede chal. To Nyasaye konogi ni e piny cha gidhi yudo jok moko modak kuro kendo gidhi yudo ka jogo lamo nyiseche mamoko. Ok Nyasaye mogologi e piny mar twech mak mana ni jogo lamo nyiseche mamoko. To Nyasaye konogi ni udhi yudo jomoko kanyo modak kanyo. To adhi mondo ariembgi mondo un jo-Israel udagie pinyno. To omiyogi chike monego gitim ka ginie piny cha. To owachonegi niya, ka uchopo e pinyno, to nyaka uhakikisha ni ok ulamo nyiseche ma jogo lamo, kendo kik ulem kaka jogo lemo. Ariyo ne mano, owachonegi niya, e, gin jok malamo nyiseche mopa mag kite, kendo gilamo nyiseche mopa mag yien. To gilemo e gode mabocho kata e gode matindo, kendo gilemo nyaka kuonde motimo tiap. To Nyasaye konogi niya, adwaro mondo umuk godego uketh nyiseche ma gilamo. Bed ni gin nyisechegigo ni e wi gode maboyo, to uidh kuonde maboyogo e wi godego mondo uketh nyisechegigo kendo uwang'gi. Bed ni gin e gode matindo, bende utim kamano. Bed ni gin e tie yien, utim kamano. Tiende wach ni Nyasaye miyogi chik. Ni nyaka gihakikisha ni giketho nyiseche manono kendo girucho nying nyisechego ma gichoko nyisechego mi giwang' mondo gidong' kod Nyasaye achiel, jal ma nyogologi e piny twech, piny mar thagruok mar Misiri. To Nyasaye miyogi chik kapok gichopo kanyo ni kama udhiye udhi yudo oganda kendo gidak kanyo. Kata kamano ok gilama an Nyasaye, gilamo nyiseche manono, nyiseche mag miriambo, nyiseche mopa mag yien, nyiseche mopa mag kidi, to gindiko nyaka nying nyisechego ewi kite. To Nyasaye konogi ni ka uchopo e piny mar Misiri, e piny mar singruok, piny mana singo ne kwereu, to ka uchopo kanyo to uhakikisha ni urucho nying nyisechegi te, bed ni gin ewi kidi manondik ewi kidi, uhakikisha ni urucho nying-gi kuro, bed ni gin ewi gode maboyo, uhakikisha ni urucho nyingegi, bende gin e gode matindo kata e tie yiende motimo tiap, to nyaka uhakikisha ni urucho te. Duong' odogo ne Yesu ahinya. Okinyi kod sani, mane wach ma Jehova omiya kod sani mondo alosie kodi, wagoye mbaka mondo nying Jehova mondo oyud duong'. Nyasaye miyo jo-Israel chik, to an bende okinyi sani abiro mondo Jehova oparni chike mag warruok. Nikech ji mang'eny wigi osewil kod weche ma nyo gisingo e nyim ruodhwa, kendo weche wigi owil kod weche ma ruoth nyomiyogi chik mondo gitim, ka Jehova nyogologi e pinje maricho, kendo Jehova nyogologi e tuodo mag dala mag mier mag dala, Jehova nyogonyogi e jela mag tuoche mag tho ma nyo omakigie. Jomoko Nyasaye nyo ogolo e pinje mag dhier mag siko mag gwonyruok kod balataglo. Jehova nyo ogolo jomoko e chunje mag mifwadhi. To Nyasaye nyo omiyogi chik kendo nyo gitimo singruok e nyime Jehova ni Nyasaye erokamano nikech osetimona ma, to an bende abiro bedo kama e nyimi kinde duto mag warruok. Abiro bedo kama e nyimi kinde duto te mag ngimana. Abiro bedo kama kinde duto te ma pod wang'a neno kapok amiyo wang'a mogik, kapok ayueyo muya mogik ya Nyasaye. Abiro timo ma to abiro timo ma. Mane giwinjore kod Jehova ma giketo singruok e nyim Nyasaye. Kata kamano weche nyolokore ka jogi nyonyie wuoth ma gichako lamo nyiseche ma gikwere, kendo nyo gichako lamo nyiseche ma gideye, nyo gichako lamo nyiseche ma giwuoro mopa mag yien, mopa mag kite milamo e wi gode maricho, nyaseche mag nyiseche. To Nyasaye kono jo-Israel niya, ni ka uchopo e piny mar singruok, e piny mana singo ne kwereu un jo-Israel, to nyaka uhakikisha ni umuko nyisechegi. Duong' odog ne Yesu ahinya. Umuko nyisechegi kendo uketho nying nyisechegi, uwang' nyisechegigo, nikech adwa mondo ulama an Nyasaye. Ji mang'eny mine kod chwo wigi nyo osewil kod Nyasaye mar warruok, wigi nyo osewil kod Nyasaye mar ono, jal ma nyo ogonyogi, jal ma nyo odadogi, en gi chunje ma nyo omakogi mateka, ma nyo omakogi mafwanda. To kinyi sani Ruoth oora mondo aparie ne ng'ato, mondo aparie ne dhako moro, ne dichwo moro, nyako moro, aparie ne dala moro, apar ni gima ne wacho ne Nyasaye kata singruok mane iketo kod Nyasaye odiochieng' mane chako mane donji e warruok. Ji mang'eny osewilo singruok kendo ji mang'eny dhi kod gimoro mopogore kod gima nyo gikawo, gima nyo giwinjore. To Muma Maler wacho niya, ang' Nyasaye oloso kod jo-Israel ka gichomo piny mar singruok, piny ma Jehova nosingo ne kweregi. To Nyasaye okonogi niya, ka uchopo e pinyno, ma uchopo e piny mana singo ne kwereu ni anamiye, to kama uchopeno udhi yudo ka jomoko odak e iye kanyo. To kuseyudo jok modak e iye kanyo, jogo ok lama an Nyasaye, jogo ok manya an Jehova, jogo kiaya, jogo noseweya, jogo lamo nyiseche manono mopa mag kite, mopa mag yien, mopa ma gilamo e wi gode madongo kod matindo, ma gilamo e tie yien. To un kik ulam nyisechegi-go. Duong' odog ne Yesu Kristo ma Ruodhwa warwa. Kik ulam nyisechegi, to an lama uru an Nyasaye. Lama uru an Nyasaye. Okinyi kawuono ji osewilo kendo ji mang'eny lamo nyiseche. Wigi owil kod Nyasaye mar warruok, Nyasaye malilo, Jehova matimo ono, jal manochweyo piny kod polo. Ji dhi adhiya kod gik moko manono kendo gilamo nyiseche moko manono miwuonde ji, ma ji ichame pes ji, to kanye ma girame, ma gikwame, ma ka giparo ni Nyasaye no dikonygi nyiseche ma gilamogo. To eka Nyasaye noparo ne jo-Israel. Okinyi kawuono ji osewil kod Nyasaye, wi ji osewil kod Nyasaye mar polo, wi ji osewil kod Jachwech, kendo ji lamo nyiseche moko mag sarakasi kod vitimbi. To okinyi kawuono ng'ato nyalo duogo ir Nyasaye kendo, kendo nyalo to nyalo dok e singruok mowach ni adwa nawera kod Nyasaye mag kweche, adwa nawera kod Nyasaye mag nehe, adwa nawera kod Nyasaye mag adala. Tama amany Nyasaye manochweyo piny kod polo, mondo awuoth kod warruok maler maliw, awuoth kod teko mar Nyasaye ka Jehova timona gik madongo. Jehova oseora kod okinyi mondo ng'ato opar Nyasaye, ng'ato opar Nyasaye. Iwinjo ka nowari to ni iwuotho kod warruok madiera. Kata kamano weche nyo okethore e wuoth sama nyi iwuotho, mi pok iweyo wach Nyasaye mar adier, iweyo wach Nyasaye manyo dadi, manyo goli oko, manyo maki, manyo goli asiko, manyo maki, manyo goli e dhier, manyo maki, manyo goli e ura, manyo maki, manyo goli e duk ma Jehova otwang'oni nanga. Inyalo neno ka dhano sani, kata kamano isedonjo e nyiseche moko, wiyi owil kod Nyasaye mar warruok. Duong' odog ne Yesu ahinya. Okinyi kawuono kwaloso kama, wan gi ji mang'eny ma kinrange tipano ware wuotho kod Nyasaye mar adier. Kata kamano gin gi nyiseche, gin gi nyiseche moko ma giwuothogo, nyiseche moko mopa, nyiseche moko milamo e tie yien kata milamo e wi gode, moko mag okora mag pangles. Kokinyi kawuono sani Jehova golo chik niya, wuk nyiseche manono, ae wach nyiseche manono, lam Nyasaye kende, to wuoth kod Nyasaye kende, wach Nyasaye kende mondo ine teko mar Jehova katimo gik madongo e ngimani. Wan gi ji mang'eny mawacho nowa, kata kamano kochopo kod otieno to gin e jok maluro kadhi kuom ajuoke ka giweyo Nyasaye mar warruok. Wan kod ji mowa to kochopo kod otieno ka mudho oselel kendo wang'gi ok olo kudha ahinya, ineno ka gidhi adhiya to gichopo kuom nyiseche manono mok mok mar warruok. Ok gidhi kuom Nyasaye ma nomakogi. Wigi wigi owil kod Nyasaye. Gichako donjo e nyiseche manono, gichako lamo nyiseche manono, gichako lamo wuotho kod nyiseche manono, kiwuondogi ni Nyasaye no deresgi. Kata kamano Nyasaye no nopok oresogi, gimoke e kwamo kendo gidong' kod weche mag dala. Kawuono kod okinyi Jehova ora kod wach mayot ahinya. Nyasaye wacho niya, ni koro magi e chike monego umaki. Apako Yesu Kristo ma Ruoth. Magi e chike ma koro onego umaki ka uchopo e piny mar singruok mana singo ni nami kwereu, ni ka uchopo kanyo to kik ulam nyiseche ma jogo lamo. Kawuono kod okinyi ji oweyo Nyasaye, ji odok e nyiseche, ji odok e nyiseche. Emomiyo mine ywak, chwo ywak ahinya, wigi owil kod Nyasaye mar warruok, Nyasaye mar ono, wigi owil kod Nyasaye manomakogi mogonyogi moketogi thuolo mogolo ura kuomgi. To wan kod okinyi sani ma ng'ato nyalo dok ir Nyasaye. Abiro kod wach ma Jehova orago. Jehova koora kod wach, Nyasaye komiyo ng'ate wach, to miyo kod nikech ogandane kata nikech ng'ato moro. To okinyi kawuono kang'eyo ng'ama losogo, be niseweyo warruok mar adiera midonjo e gik moko mag pangles mag okora? Be niseweyo warruok michako lamo nyiseche moko manono? Iwinjo, Jehova ora mondo amiye woni, mondo asiemi kuom ai kuom nyiseche manono, mondo asiemi mondo ai kuom nyiseche moko mag okora mag pangale, mondo iduog ir Nyasaye manochweyo piny kod polo. Iwinjo, Nyasachwa nigi teko, Nyasachwa ni kod nyalo. Gima osetamo Nyasaye onge, gima oselo Nyasachwa gino pok onwa. An nyaka ne wara nyaka chil kawuono pok asome e Muma ka wach mane otamo ruodhowa, pok asome e Muma ka gima nodhir ir Nyasaye mane ok otimora, pok asome wach Nyasaye gima noter kuom Jehova mano rem ma ok otimore. Duto te nyalore kuom wach mondik kani, duto te nyalore kuom Nyasaye mar adier. To ji mang'eny wigi osewil ma giparo ni nyiseche nigi teko moloyo Nyasachwa, migi owil ma giparo ni Nyasache nyiseche ni kod mwandu moingo Nyasachwa. Iwinjo, nitie Nyasaye maduong' mar warruok. Ka ng'ato walo Nyasaye, ka ng'ato walo Nyasaye mowacho ni anto ok adwa wuotho kod nyiseche mag dala, ok adwa wuotho kod nyiseche mag agwe, ok adwa wuotho kod nyiseche, to adwa wuotho kod Nyasaye lalo. Muma maler wacho ni Nyasaye osiemo jo-Israel to konogi niya, ni ka uchopo e pinyno ubiro yudo nyiseche mamoko magilamo, to un yaye jo-Israel kik udonj e nyisechegigo kendo kik ulam nyisechegigo. Lama uru an Nyasaye. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok. Lama uru an Nyasaye kendo manya uru kenda an Jehova. To ok nyiseche magilamo, uhakikisha ni umuko nyisechegigo, uchokogi kamoro achiel, bende gin ewi gode maboyo kata gode matindo, bende gin e tie yiende. Chokuru nyisechego mondo uwang' te, mondo an kenda ema ulama an Nyasaye. Okinyi kawuono iwinjo dhako, onego ichok nyiseche milamo mondo iwang' kawuono, mondo idogi Nyasaye kende, Nyasaye mar warruok. Iwinjo dichuo, nyiseche midonjego, gigo ibiro gowo marach. Samoro ichako iparo ni ber, to mbele ka kamine ni chomono dichuo, kamine ni chomono nyako, biro goreni. niandie sa kendo ibiro ywak ahinya gimomiyo ne donjo e gigo. Ae kanyo piyo mondo iduog ir Nyasaye mar warruok, Nyasaye mar ono, Nyasaye man gi teko, Jehova man gi teko kod nyalo e lwete. En kende moromo, onge gima osetamo Nyasaye wacho ni kod adiera. Iluongo Yesu wuon fedha kod dhahabu. Ji donjo e nyiseche mamoko ka giparo ni nyisechego ema nigi pesa kata ema ni kod mwandu. We awachni kapok ing'eyo kata kapok ifwenyo, ondiki e Muma ma en much Nyasaye niya, ni Nyasachwa en e wuon fedha, en e wuon dhahabu, en e wuon mwandu. Jal ma pidho liech to pidho chunglo, jal ma pidho le duto te manie piny, to ng'ato ang'ata manie piny Jehova ema pidho nikech gichamo mwandu Nyasaye. Jali ramoko, jali wuon mwandu, jali wuon pesa. Iwinjo kuonde minene ringego, kiparo ni ibiro yudo pesa, kiparo ni ngimani biro lokore, ibiro ywago ang'e toke. Onego imany Nyasaye maduong' mar nyalo. Mo Nyasaye wacho ne jo-Israel niya, ni ka uchopo kanyo to chokuru nyisechegi, gibed ni gin nyiseche mag bao. Ah, dhako kawuono onego ichoki, gibed ni gin nyiseche mag kidi. Ah, kawuono onego ichoki, gibed ni gin nyiseche mokete bwo otanda kata mokete udi. Iwinjo, mago onge dwoko, gionge konyruok. Okinyi kawuono dhako kata kapo ni paro ni dhi maber, ni donje nyisechego, ni donje lamo nyiseche manono, ni donjo gigo nikech samoro ngima mar ngima nyotami omi gino ngima mar ali mar maisha udhirie nyiseche manono mondo idonj kanyo. Kawuono kod okinyi Jehova ora kod wach achiel kende ni mondo walam Nyasaye to walam Nyasaye kende to wachok nyiseche manono mondo wawal mondo Jehova wanwa malo mondo otinwa. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh anyalo, duong' odog ne Yesu ma Ruodh owarwa. Mano e wach ma Jehova orago. Mane wach ma Jehova orago nikech ji paro ka gima Nyasachwa ok nyalo timo, ji paro ka gima Nyasachwa onge kod teko, ji paro ka gima Nyasachwa ok raono. Nyasachwa raono. Jehova timo gik madongo ma piny ok nyal. Jehova timo gik madongo ma nyaka juoke minene dhi irgigo, nyaka nyiseche manono minende donjego, gik ma jogo ok nyal, gik minyisechego ok nyal. Jehova maduong' mar nyalo mar warruok, jal manochweyo piny kod polo, iluongo Nyasaye maduong' mar nyalo. Jehova wanyalo. In ema pok ifwenyo kuom Nyasaye, omi idonjo nyiseche manono, omi idonjo e gik manono mag pango loso mag okora. Iwinjo nitie Nyasaye. Okinyi kawuono awinjo teko mar polo. Jehova ora mondo asiemie ng'ato. Jehova ora mondo asiemie dhako moro, dichwo moro, nyako moro. Iwinjo Iwinjo ae nyiseche manono. Wan gi Nyasaye achiel kende. Iluongo jal mane ochweyo kod polo kod piny, jal mane ochiwo wuowi achiel ma miderma. Iluongo Yesu Kristo ma nyarombo, jal ma onge mbala kata songa, jal mane ochwero rembe e musalaba Kalvari mondo ogonywa oketwa thuolo kuom lagi chunje mag dala, mondo ogonywa oketwa thuolo kuom chunje mag gunda, mondo ogonywa oketwa thuolo kuom chunje mag dhier mag siko mag mifwadhi. Kawuono kod okinyi ka dhako ang' nofweny kuom Nyasaye mar warruok ma yalo TV ka kod okinyi mowach ni adwa wera kod nyiseche manono ma nya donje, adwa wera kod lamo nyiseche manono mondo alame Nyasache polo, mondo alame Nyasache warruok, mondo alame jal mane oor, Jehova maler, Jehova ma iluongo ni Nyarombo, jal ma onge songa kata mbala, jal mopong' kod ng'wono e lwete. Iwinjo Nyasachwa ja adiera, iwinjo mama Nyasachwa ja ng'wono, iwinjo Nyasachwa jatimo gik madongo, iwinjo nyaka gik manyotamo kwaru, gik manyotamo minu, gik manyotamo jodalau. Ka ng'ato omako warruok morito lew mar warruok, ka ng'ato omako wach Nyasaye morito ler mar wach warruok, Jehova ni malo kod teko. Nyasachwa nitie, Nyasachwa nyalo. Jehova biro nyalo ne ng'ato kata okinyi sani. Awacho ni kod adiera, tem mondo iwang' nyisechego mondo ine, mondo ine teko mar Nyasachwa. Jehova kono jo-Israel niya, ni magi e chike. Ji otamore rito chike, ji odagi rito chike mag Nyasaye, omiyo gidonjo e okora moko mag pang les mag lamo nyiseche manono. To kochopo Jumapil kata ka gichopo e chokruoge to gigo korgi kata gichikore matek ka giparo ni gilamo nyiseche mag adiera. Okinyi Jehova ora kod wach achiel kende ni ae nyiseche manono, ae piyo, ae kuro piyo, nikech wan gi Nyasaye mar adiera, Nyasaye milamo to timo, Nyasaye mikwayo to dwoko, Jehova mimanyo to yudora, Nyasaye manyalo golo ng'ato e siko, Jehova manyalo golo ng'ato e odo. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh owarwa. Okinyi kawuono Jehova ora gi wach achiel kende mawinjo kopong'o kora ka ni ae nyiseche manono, ae nyiseche manono, kata gibed nyiseche mag kwere, ae nyiseche mag kwere ma Nyasaye mar warruok, ae nyiseche mag ukora mag pango lesi mok bi konyi. Iwinjo mama, nitie Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo mar warruok. En gima osetami pok onwang' gino pok oyudi. Donge in ema pok ifwenyo kuom Yesu jal maratego, jal mane oor? Donge in ema pok ifwenyo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok? In ema pok ifwenyo kuom jal ma wang'e otimo thole, iluongo Yesu jabaranam, osiep Lazaro ma ja-Bethania. In ema pok ifwenyo kuom osiep Maria gi Maritha ma dhakoni. Nyasachwa nigi teko, apako Yesu maduong'. Nyasachwa ni kod nyalo. Jehova wacho niya, Kawuono kod okinyi, chok nyiseche mag baogo, chok nyiseche mag kitego, chok nyiseche milamo mag okorago, kata ulamogi e got, kata ulamogi e tie yien, kata ulamogi e bwo pi, ai kanyo piyo, nikech Jehova dwa noting'i malo. Jehova ora mondo asiem oganda, jok mowar, Jehova ora mondo asiem oganda e piny ngima, Jehova ora mondo asiem ji ni gia e nyiseche manono. Jehova dwaro mondo anu malo, Jehova dwaro timnu ng'wono. Jehova biro biro gi mirima mager ahinya nikech jomoko osewuondore, giwuondore awuonda ni gilamo Nyasaye, kata kamano gin gi nyiseche mag ukora. Jomoko wuondore awuonda ni lamo Nyasaye, kata kamano gin gi ukora moko ma giwuothogo, gin gi gik moko ma giriwo kod warruok, gin bende gidhi adhiya, gin bende girama rama, gin bisobe, gin joyalo, gin jokwath. Kata kamano okinyi kawuono Nyasaye ora kod wach achiel kende ni aye nyiseche manono piyo mondo iduog ir Nyasaye maduong' mar warruok. Jehova biro timo ng'wono. Iwinjo mama, Nyasachwa ja adiera. Iwinjo dichwo, Nyasachwa jang'wono. Iwinjo nyako, Jehova pok olokore. Nyasaye nitie, jal miluongo to lor gi teko to dado ng'ato e gi chunje mag adala. Okinyi kawuono, okinyi kawuono, Jehova ora kod wach okono jo-Israel niya, ni ka uchopo kacha to ubiro yudo ka jok manie pinyno gin gi nyisechegi mag lamo, gin gi nyiseche mopa mag kite, gin gi nyisechegi mopa mag yien, gin gi nyisechegi milamo e tie yien mok ilam e wi gode. Kata kamano, un jo-Israel, kik uchak lamo nyisechegi kendo kik ulem kaka gilemo. Ang'o midonjo e nyiseche manono? Ang'o midonjo e nyiseche mag pango lese mag ukora? Kawuono kod okinyi nitie Nyasaye achiel kende, iluongo Nyasaye maduong' mar polo, iluongo Jehova mar auma, Nyasaye maduong' mar nyalo mar kedo, en kende moromo. Ok ang'eyo kaka iwinjo, bende ineno kiikori kuom aye nyiseche manono mondo ine teko mar nyalo mar polo, mondo ine teko mar nyalo mar warruok. Nyasachwa ngima, Jehova tiyo, Yesu Kristo ma Ruodhwa, jal mane omakowa ni nigi teko. Kata okinyi kawuono inyalo temo Nyasaye malelo, mok oriw kod gimoro, ok oriw kod panga lis, mondo ine teko mar Jehova kani malo kod teko. Gimomiyo Nyasachwa pok otiyo ne mine mang'eny, gimomiyo Nyasachwa pok otiyo ne chwo mang'eny, nikech odwa notem Nyasaye malelo to oriwo kod nyiseche mamoko. Odwa notem kod Nyasaye malelo to oriwo kod nyiseche mamoko. Iwinjo, Nyasachwa janyiego temo miyo kono jo-Israel niya, ni ka uchopo kanyo to hakikisha ni urucho nying nyisechegi oko, uwang'o nyisechegi mag lamo mopa mag yien. Okinyi kawuono iwinjo mama, mondo Nyasache warruok oani malo, nyaka ipogri kod nyiseche mag manono. Mondo Nyasaye oani malo, nyaka iae lamo nyiseche mag okora, mag pango les, mag mag ohala. Ai kuome piyo mondo Jehova oani malo kod teko. Wan gi Nyasaye maduong' mar nyalo. Iwinjo kata iseywa ka mama, Jehova nitie kinde Jehova long'o. Jehova biro timo ni ng'wono, awacho ni kod adiera. Jehova nitie, Nyasachwa nitie. Gik ma timore e ngimani, gik ma timore e dalani, ok ni Nyasaye ok ne. Jehova neno gimoro amora, to gima onego ifweny en kuom Nyasaye mar warruok. Gima onego ifweny en kuom Nyasaye ma jaono. Gima onego ifweny en kuom Nyasaye mar auma, jal maratego, Nyasaye mar warruok. Yesu kende moromo. Kata okinyi sani, sama ineno aloseni, ka ng'ato ang' noamua kod chunye, mowach gi chunye niya, adwa wuotho kod Nyasaye malelo, aweyo nyiseche mag dala, aweyo nyiseche mag gweng', aweyo nyiseche mag miriambo. Jehova biro ani malo kod teko, ibiro neno teko mar Nyasaye mar warruok. Awacho ni kod adiera, ok en gima temo. Ka ng'ato walo Nyasaye kod adier, mowacho ni adwa wuoth kod Nyasaye malilo, duong' odog ne Yesu. Nyasaye malilo, Jehova malilo, Nyasach polo, jal mane ochweyo piny to ochweyo polo kod gik moko te manie iye. Nawachoni niya, ni Nyasachwa jamwandu, Nyasachwa wuon fedha gi dhahabu. Ka ng'ato wuotho kod Nyasaye maler, ka ng'ato wuotho kod Nyasaye manyalo rito warruok, orito liw mar warruok, orito ler mar warruok, to bedo jal motang' ne richo, to luoro Nyasaye kod chunye ma iye. Jehova an e ng'ato malo kod teko, mipo kirwenyo anyuola, mipo kirwenyo jogweng'u, mipo kirwenyo osiepe. Nyasachwa nitie kendo okinyi sani Jehova nyalo timo ne ng'ato. Jehova waja adiera. Iwinjo kata ji ochayi, ji nyieri, ji sungore ni ka gima ionge kod geno. Gima onego imany en wuotho kod Nyasaye malelo, to irit warruok obed maler. Jehova biro ani malo, ibiro rwenyo jogweng'u. Jehova biro ani malo, ibiro kelo taya e dala. Jehova nitie, Nyasachwa nitie. Iluongo wuon mwandu, Nyasach jomocha, Nyasach jomodong'. Jehova wa nitie. Gimomiyo Nyasachwa pok odwokowa nikech wariwo Nyasaye kod nyiseche mamoko. Gimomiyo Nyasachwa ok olokonwa ng'e nikech pok wayie mondo wawuoth kod Nyasaye kende. Gimomiyo Jehova karango korangowa to ka kama ochakie konyowa tame nikech korangowa to neno joko moko ma onge msimamo. Kawuono en kod Nyasaye, kochopo gotieno to donjo ka kata jolembo mag nyiseche manono. Ka godiochieng' to en ng'at mowa mapamo matek ahinya, molok wang'e makwar ka pilo matindo, konyono piny kogar malich ahinya. To kochopo gotieno to Nyasache no othino Nyasaye, othino Nyasaye mochako riw nyiseche moko manono mag okoro mag pang lech ma onge kod rieko. Iwinjo kawuono kod okinyi onego ifweny kuom Nyasaye maduong' mar ono mar nyalo mar warruok. Jehova wanitie kod okinyi sani Jehova biro timo atima. Ok ang'eyo wach machandi mama, ok ang'eyo wach machandi dichuo, ok ang'eyo wach machandi nyako. Gima chandi no adwa ni mondo wadhi ir Nyasaye malilo. Isetemo kod nyiseche, nyisechego pok okonyi. Isetemo kod ajuoke, kendo ajuokego nyo timoni nengo manyo koni ni mondo mi walamni onego igol dhiang' achiel, onego igol pesa ma kama, onego itim kama, onego ikel gweno. Mago nyocha ma pesa ni orumo, pod ithagori athaga. Iwinjo nyiseche ok bi konyi awachoni, kendo iwinjo inyalo chalo ka gima idhi maber ahinya, to toke ibiro ywak ang'e gimomiyo nyi donje gino. Ai piyo mondo ine teko mar Nyasaye mar nyalo mar warruok. Nyasachwa ja adiera, Nyasachwa jang'wono. Okinyi sani, okinyi sani, okinyi sani, awinjo Jehova oselima mondo Jehova otime ne dhako moro. Awinjo ka Nyasacha oselima mondo otime ne dala moro. Awinjo ka Nyasacha olima mondo otimne ohala, otimne biashara, otimne tich moro. Iwinjo ka ng'ato ofwenyo Nyasaye, ae yedhe moko manyomi kod ajuoke mondo iritgo tijigo, ae yedhe manyomi mondo iritgo andigo, ae yedhe manyomi mondo iritgo chuori, kata mondo iritgo chiegi, kata mondo iritgo kenyni, kata mondo iritgo nyithindi. Wan gi Nyasaye maratego, Nyasaye marahuma, Nyasach warruok en gi nyalo. Ka ng'ato ofwenyo Nyasaye, kata ka dala okethore to Jehova loso, kata ka keny okethore Nyasachwa loso, kata ka tiche mokethore Jehova loso, kata ka en ohala mokethore Nyasachwa loso. Iwinjo gima osetamo Nyasachwa onge. In ema pok otimoreni nikech ikiko Nyasaye, ikiko Nyasach warruok, ikiko Nyasaye kod nyiseche moko manono mag okora mok ti. Omiyo Jehova ok nyal ani malo mondo otimni ng'wono. Kawuono kod okinyi ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, to wacho kod chunye niya, an adwa nawal Nyasaye kende. Nyung'o dog ne Yesu ma Ruodh warruok. Adwa nawal Nyasaye kende mondo ane teko mar Jehova maduong' mar nyalo mar kedo mar warruok. Ka Jehova timona ng'wono, Nyasachwa ja adiera, Jehova ja adiera. Kata okinyi sani Nyasaye nyalo timoni ng'wono mondo ine teko mar Nyasaye mar warruok. Iluongo Nyasach joma ocha, Nyasachwa nitie. Nyasach joma odong', Nyasachwa nitie. Iwinjo kata dala wuong'udhi kata piny ong'uli, nitie Nyasaye manyalo ani mani kod teko ma irweny jogweng'u, irweny janyuola. Nyasachwa nitie en kod nyalo kod teko. Anego alamie kod joko moko mawinjo kadwa walo Nyasaye malelo. Ok nyiseche, ok alos kuom nyiseche, ok alos kuom nyiseche migolo kod okinyi timo e chieng' tiduogo kod odhiambo. Mano ok alosie. Ok alos kuom Nyasaye miting'e bao kiwuotho godo. Ah, mano ok alosie. Aloso kuom Nyasaye malelo, Nyasach warruok, Nyasach ono, jalo manochiwo ngimane, jalo manowacho ni rumo duto e musalaba Kalvari, jale maloso kuome. Ok ang'eyo ka ng'ato ose amua kod chunye ma iye ni dwa wuotho godo Nyasaye malelo. Kiseamua mama, kata in e osiptal kama intie, kata bed ni ituo in e otanda mar midekre, adwa ni irwak yie nikech adwa lamo kod Nyasaye. Iwinjo dichuo kata daleni okethore, kata kenyni okethore dhako, adwa ni irwak yie nikech adwa lamo kod Nyasaye. Kata en tich, kata en ohala, adwa ni lamo, adwa ni alam kod Nyasaye malelo, Nyasach warruok, Nyasaye matimo gik madongo ma piny ok nyal. Jale madwa lamo ni kod okinyi sani mondo Nyasaye otimni ng'wono. Kinyalo chopo e TV, mul TV no. Kok inyalo chopo, bed kod yie nikech yie mabiro miyi gima onge bed manitie mondo Nyasaye oyud duong'. Go chongi piny mondo alamni. Erokamano Ruodh nyalo. Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Apaki apuija Kalvari. Apaki apuija Nazareth. Erokamano kod okinyi Nyasaye ni ora kod wach. Wuoro maler mondo asiem ogandani. Asetimo kora. Wuoro maler erokamano kuom miya ng'wono mondo atim kora Nyasaye. Duong' gi nyalo gi teko mondo odogni. Erokamano Roho Maler. Roho Maler gi duong' miromogo. Erokamano nikech oganda nigi. Jehova kaw jogi aket e lweti. Iyanegi malo itimnegi maber. Nyingi man gi nyalo yudo duong' nikech isewinja kendo isetimonagi e nying Yesu Kristo ma Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasaye erokamano. An maloso kodi luonga Bishop Joseph Odindo. Ajaseme kakelo ket mikayi. An wuod jaduong' mosenindo Bishop Patrick Odindo ma wuod Ochuodho. Mamana iluongo Ellen Akeyo ma nyaka Julu Konya. Nyasaye ogwedhi mamana nyaka Julu ka in e piny Seme kanyo mak wach Nyasaye kok ing'iyo bathi koni kod koni. Jehova mondo ogwedh par mama, Jehova mondo ogwedh koth wuora, Jehova otimnwa maber nyaka Jumapil manyien. Atiyo kod huduma ma iluongo ni Redeemed Ministries International. Wan e piny Kibera kama iluongo ni Katwekera. Opposite PAG Church. Ka in kod wach midwa ni walam Nyasaye, igoyo sime to wabiro lamo kodi Nyasaye to duong' gi loch gi teko biro dogo ne Nyasachwa. Erokamano kod okinyi sani atiyo gi migawo machielo iluongo ni Mana Ministries International. En migawo makonyo mond liete to konyo nyithi kiye. Ka in kod wach midwaro mondo mi wakonyie kuom mana, tigoyo namba sime ma namba sime en 0718 930 182. Jehova mondo ogwedhu, Jehova oting'u malo nyaka Jumapil manyien. Wanarad ka e sama chal kama. Shalom. Amen.